Erokamano Nyashara no ng'awa wadhi nyime kama bad migao makoro futo mar kor lwasi ogolo milome ni koth mapek dhi chwe pachoka kochakore kawuono tarik 21 nyaka tarik 25 dwe mar 2 higani kama obiro dok piny matin. Koth makamano Kenya Met wacho ni biro chwe e gwenge mag Lake Victoria Basin kod Hoho mar Okak moriwo nyaka kaunti ma Nairobi ka jopiny okwa mondo obed akicha ne oula e kinde koth. Joyce Oduor ni kod ler mathoth. E koro margi, bad migao makoro chal mar kor lwasi e pachoka Kenya Met wacho ni koth mosebedo ka chwe e gwenge mag Lake Victoria Basin, Hoho mar Okak kod gwenge mani malo ma imbo kod ugwe mar Hoho mar Okak moriwo nyaka boma ma Nairobi dhi medore rang'iny mamalo moheo milimita 30 kochakore kawuono ka gwenge makadho wadh nam chumbi bende dhi yudo koth. Director mar bad migao makoro chal mar kor lwasi e kaunti ma Siaya Dominica Rodi wacho ni Kenya Met nyaka nyis jopiny rang'iny mar koth madhi chwe mondo jopiny obed akicha. Koth wacho ni wagole advisory ma wacho ni biro chwe chakre kawuono I think nyaka Monday or Tuesday. En achiel kuom storms mane waketo e koro mar kor lwasi. So adwa naler millimeters nikech samoro gikon from 10 to 20 koro piny bet sok dogo kendo wachako bet gi surface runoff. Surface runoff gin pi makoro lose modho matin koro gin gi flow. Then kichopo 20 to 50 koro en koth mang'eny makoro surface runoff gi ng'eny kendo gidonjo e ulni. Koro emomiyo waketo ni waketo kiwango go mondo jopiny one kaka gidhi koth. Moko kuom counties ma koth biro chwe ahinya oriwo Migori, Nyamira, Bungoma, Kakamega, Embu, Murang'a, Nyeri, Tharaka Nithi, Kisii, Narok, Kajiado, Makueni, Machakos, Nairobi, Kericho, Bomet, Taita Taveta, Kitui, Kwale, Mombasa kod Kilifi. To kibire karwa mar Nyanza taneno ka mention Migori, Kisumu gi Siaya no kaneno koth ni e ahinya but gimang'eyo ni ok wanyal miss to Kisumu gi Siaya ok nyal koso bete kuonde ma koth chwe mang'eny. Kenya Met koro kwayo jopiny e gwenge ma koth mapek biro chwe mondo obed akicha ne pi oula manyalo muomo ka oula nyalo muomo nyaka gwenge mani piny ma koth mapek ok ochwe. Wawacho ni nitie ulni moko ma samoro gijanil ga moko ma pi mole ahinya. To kinde ma pi koth biro pi mang'eny ni kineno ko oula moro pong' to kitem mondo yore nikech onyalo biro pi chwega kuma oula to samoro yore kano tin kapok itieko yore to pi maduong' biro to goyi kendo gitu. Kinde ka kinde wawacho ne jopiny ka koth chwe mang'eny ni ber ka giseloso ulni especially along the home alwora mag mier kendo kata ei puothe mondo mi koth chwe omol maber ka donjo e ulni madongo miluongo ni streams gi mondo gidhi maber mok gikelo stagnation. Jopiny bende onyis mondo obed akicha e odiochienge ma koth mapek biro chwe e pachoka kaluwore ni koth dhi chwe kod mil polo manyalo kelo midekre. Koth ma jochwe madongo gi jochwe kod mil polo kod mor polo. Bende wanyiso jopiny ni koro gichung' akicha mondo kik ng'ato chung' e tipo okawo shelter e yien moro maduong' koneno ni kodhi geng'o ne koth kata e gama mar tado moro ni ogeng'e koth. Kabe to donje i ot bedie mos kendo iwe tiyo kod gik mag electronics inyalo fit gi off nyaka koth duong'. Sama koth chwe kik wawuothi koth kod tinde wamok warwako gimoro amora ber kirwako kata gambut kata wuoch. Again wabed waritore gi mabunde mwatiyogo siko mag mabunde kod chuma ne moro momake godo cha wamake gi raba mane piny neno. Mar ang'wen wabed ka waritore nikech mil polo kod mil polo en gima nyalo yudi ka ibet moko tang' especially kiwuotho awuothe koth to in e gino mabor moingo gik moko e area no koro onyalo po kibedo electrocuted. Joyce Oduor, Ramogi TV.